olando ni chenro mar tiego jopiny ewi teko sitima mar Niuklia biro dhi nyime e yo makare kendo onge ng'at mibiro dar e yor achona mar chiwo thuolo ne gedo mar dag sitima mar Niuklia. Ka giloso e kinde romo gi weg lope mawuok Lenya, gikwayo jopiny e kaunti ma Siaya mondo orwak chenrono mar neno ni piny Kenya oyudo teko Niuklia kendo kedo gi nok mar sitima kod tije e pacho ka. E kindeno weg lope mane oyuoro e chenrono kwayo Niuklia kod Kengen mondo ota chenro mong'ith mar kawo paro kendo puonjo jopiny ewi ber kod rach teko Niuklia maonge achune. It means next year March, you are planning to come to the ground and do a groundbreaking and start the project. Yet now you're telling us that this project still needs to take long for data collection. The Constitution of Kenya and the laws of Kenya provide that in the event any land belonging to the citizen of Kenya is required for a national project, there shall be adequate and prompt compensation, and we will follow those laws. To wan korwa koni wayude gige dongruok mar wath ma nyithindwa chieng' moro ka wan waduto wawuok to nyikwawa gi nyithindwa nyalo dong' ka siemo ni gini koro nika nyithindwa nyalo go e lwetgi, nyikwerewa nyalo go e lwetgi. That is not to say that the process should not go right. Kikoe project mnakaka ndalo mane mitiro oriembo jo Catholic kadwa gedo kanyo ni wan waongedo ka Catholic koro dhi ogedo nyang'o to ji ywaka ni ajo madne gini bi mitiro haka. There are meetings that have been going on, and meetings will continue to go on until the project is successful.